Kamoro mora ma intie machiegni janeno mar LTN sama chalo kama indi en thuolo machielo mochako romo kodi e chenro mar duond joluo. Ka indi kaka pile nyisi ni ma kama joluo kobire koro wacho wach manitiere. Wechego makonyo ogandawa, wechego magerowa, wechego ma bende sani koro kelo nyak mar oganda e kanyakla duto te mantie. Obed weche mag somo, weche mag ngima, magiki mag thieth, weche mag chike, weche mag ng'eyo piny, magi te wamenyo mna ka wantiere. E studio wa ka indi malo Lolwe TV kaka pile saa machalo kama indi chiemo tich kawuok tich abedo ka indi gi welo mopogore opogore. Kawuono bende an gi wendo ma opogore, omiyo abro miyo thuolo ni mondo mi koro arwake, to kapok arwake tudre kodwa mano endo e yore mag tudruok te ma ing'eyo. Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV, kok mana bende tudre koda Twitter handle mara ma en @NickOkello7. Hashtag marwa en duond luo, duond joluo mane hashtag manitiere. Omiyo akawo thuolo ni mondo mi arwak wendo na mantiere godo e studio kawuono e sama bende koro chopo kaendi, to adwa ni mondo mi omoswe gi duonde, onyiso ni en wuod kanye, kech boko ng'ama wendo, ng'ama be osebiro kaendi tielo moko buora, koro en ng'ano endo ma ji ong'eyo maber ni en ng'ama nade. Ng'ama wendo amosi ni misawa. Oimore ahinya. Yes. To idhi nade? Adhi maber. Iselal e wang' ji kaendi e thuolo malach. Aselal ka wachore gi wach mar tuo mar corona ni. Osemiyo ji koro bedo pogore mang'eny, lakini wantiere. Odwa bago ji matin. Odwa bago ji matin. Thuolo ni en mari, koro ful nyingi kamiae gi gimitimo. An Daktari John Asewe mar Kamenya Herbal Clinic mobesin Kenyatta Market. Mane kuma wantie, to Kamenya ringe Kenya te. Ma kwabro chako wuoyo, wabro wacho ni kuma Kamenya rome jiji e konde ma Kenya. In wuod Kamenya? An wuod Kamenya. Ero kamano. Yes. Aparo ni thuolo miwacho ni ibro loso gi jino, ni koro ringo piny, aneno ka giringo piny kanyo endo, oganda neno ni chieng' ma kama in kama kama, chieng' ma kama in kama kama endi. Koro kawuono ni endi ne aluongi ka mondo molose wach mar tuo mar nyamuoda. Yes. Arthritis. Tuo mar nyamuoda. Komondi kapok wachako lose tuo mar nyamuoda, dilernwa ni symptoms mag ongere magen symptoms mag nyamuoda, nikech nitie ng'ama neni ka to ji mang'eny mosebedo jomotegno, koro bedo jomotegno yuago yawa winjo kama samo ng'ato nitie gini to kong'eyo ber ma mondo mi ilerne to symptoms moko ma ng'ato kanigo to winjo ka gima en nyamuoda gin mage. Nyamuoda ni ing'eyo no obiro ka ng'ato dende muodore, yani emomiyo iluonge ni nyamuoda. Koro symptoms en go mang'eny. En gi gimoro ne iwinjo ka goki rami. Inyalo winjo ka ng'uti ni rami, yani paro na neck stiffness, iparo ni ng'uti no inindo marach. Koro iwinjo ka ng'uti no othal, oremo. Then inyalo yudo ka sida nyalo bedo ne duondi lit, kata kimuonyo law tiyudo ka koro olaw ni ok muonyre, okege ma koro nitie. Iparo ni nitie gimoro kuot e duondi, kata ne muonyo gimoro to kodhi. Koro okelo gimoro ne rem kata okego mang'eny e duondi. Kata inyalo winjo ka ng'enyni joint magi remo, sana sana onding'i, lith tiendeni, kobire andhudho ma tiendi, en gima pando mos mos, obire chongi, obire kama fuoni mar ginene oriwore go, pain mari oriwore go, kanyo iwinjo karami. Ichaki iwinjo ka gini oketi gi chuny malepo. Inyalo keti kata ne gini biro ne koro keti ne idiewo to king'e na ang'o midiewo. Ng'at moro mane miyo inyalo paro ne kineno malo tiyudo ka kendo koro ibedo gi rem e piny ji mang'eny, kata onding'i to king'e ne arthritis nokele. Then inyalo winjo mago a symptoms. Iwinjo okelo gimoro ne redness nyiso ne kopo no kuot, ng'ano ma okuodo joint, koro sama kuma okuodo cha lokore mabiro ma kwar ineno. Koro mano okelo gimoro redness. Koro oketo gimoro kuot kaya obedo swollen. Iyudo ne joint mari sana sana chongi okuot, kata ondhuth tiendi okuot, kata lweteni okuot. Ing'eni kiyudo lwet ng'ato mane gi ginene, mane gi tuo mar arthritis ma nyamuoda ni, compare gi ng'at gi ginene sausage. Ineno sausage kaka chal. Lwet no chalo kaka sausage.
Lwedo chalo sausage. Yes. Ko lith lwedo gi koro chalo kaka sausage bit, kaka sausage obet no. Nikech en gi gimoro ma koro ing'ene sausage en gimo jonyo jony. Ko lweti ka ojonyo jony to kuot mane wawacho cha. Koro gar kama. Yano gi giminyama ng'ano manigi gino no cha maber. Nyamuda mar arthritis ni ok onyal lonyo law, ok onyal luoko, ok onyal gwonyore kata fuonde omoko nyiso no bedo stiff e dende. To ng'ani ok nyal riere dende, yani othal kabisa. Then en gi wich bar to en gi liet to en gi sida, okelo skin disease. Nikech ing'ene sama osebedo kamano, koro dendi chalo ng'at moro ma wachane iseneno ring'o manie bucha to onindo. Koro konindo ting'eno gik moko wuok ma white kuome machalo boche ka. Kae ting'ene koro jony. Wakawne wawache gima ber, bia mane puro ting'ene ng'ute, king'iyo ng'ute ojony. Dende ng'ano manigi tuo mar arthritis dende chal kamano. To kogolo skin disease, to en skin disease ma kigwonye kama to scales wuoke, tiyudo ka kendo kalagakla bende wuoke. Koro skins negi miyo oremo kabisa. Gini nyalo bedo madhi koro yweyo ne bedo matek. Ja arthritis iyudo ka yweyo ne, iyudo ka koro dwa no wuothi to dwa ne ogam yweyo. Koyudo kamoro moting'ore matin machalo pith, dwa no ogam yweyo. Nyiso ne gicha odhi affect lungs mare. Sama gino affect lungs mare, nyiso ni koro yweyo ne bende en yweyo ma en gi deep ma yweyo mochuno ywaye to en deep kabisa. Manyiso ni kata muya ok donje fuonde go maber. Ok donj malong'o. Ang'o momiyo gigi ok nyal donjo kata momiyo koro mokelo ne arthritis no? Nyiso ni en gi uric acid. Uric acid kosedonje e blood, nyiso ni obedo e blood vessels kanyo. Koro sama osebedo to ringe dendi, to dhi loso gimoro machalo kaka kuoyo. To kuoyo ni koro gin gimanyo kar joint. Emomiyo koro kodhi e joint mar lwetini, tiyudo ka ja arthritis lwedo mathuon ni to gi mathuon ni dhi bedo gi sida kabisa. Ok onyal bedo ne lwet no rieyo, to ok onyal bedo ne lwet mathuon ni bende onyalo mako gimoro. Koro bet nango, koro bet ni yani en gimoro ma ing'eno kuongo kunjo magi mabedo kama. Koro gibedo kama. Nyiso ni sama bedo kama, pano ok nyal mako gimoro ne makata dhong kama ok onyal ng'ina dhong moro. Ing'ene koro gikuot, sama gikuot no to koro gikwar be. Ineno okuot miguono dwa barore. Koro sama mano timore to acid no dhi nyake e joint magi. Emiyo ne ja arthritis okinyi ok en ng'at madichien e fwa. Nyiso ni okuongo lambore pien mos mondo joint ka remo oyude kuma nyalo kwanyo e ler. To mano dong en thagro, kaka nyipimo dong en thagruok ne ng'ani kabisa. En thagruok. Joint mare ochamo muscles, tochamo tendons mag leche, tochamo chogo. Koro seche mochamo gigi, ochamo gimoro ni catalyst. Catalyst gi emoriwo gin kaka tissues moriwo del. Koro sama giriwo gigi to en chalo kaka grease mar del. Koro ing'ene dendi chalo kaka ndiga mamuoch rwat ka grease onge. Koko bedo oiled maber. Koro gicha kosechamore, nyiso ne chogo koro chamore. Emomiyo ng'ani ok nyal giko ne koro friction nitie regruok moro mar chogo. Koro sana kuma regore ahinya en lumbrune to gi goke ka. Emomiyo iyudo ka ja arthritis ng'ene iyudo ka lumbrune nigi shida, ok onyal riewore mayot. To ok onyal chunga nikech gika omako nyaka bembene ka. Ing'ene bamni ka ema chogo maduong' cha oriworego kama. Hip bone mating'o weight ni no. Koro koyudi ne in gi weight to in gi thagruok kuom ahinya.
manyiso ni ng'ano man gi tuo mar obesity nigi thagruok kuom tuo mar arthritis. Matiende ni del mang'eny ahinya sasa ni bende ok ber. Ing'ene ne kopo ni in gi arthritis to bukelo dendi bedo mang'eny nikech inyalo bedo ni chiemo to exercise ok itim. Koro dendi yani dendi omoko. Koro fats ka medore mana yienye dendi. To kako medo yienye dendi e kako medo ketho choke. Iwinja. Sama bed ne choke ni owuon kethore, nyiso ne ibiro bedo e wheelchair nikech ok inyal kawo thuolo ma iwuothi. Movement mari obedo restricted gi choke ni nikech choke ni koro regore. Winjo nyaka kendika cha ka onge grease kako timore. To dendi muoch te. Koro mano makoro muodore, mano koro etie nyamuoda. Tiene ng'ato kisewinjo ne ng'ato momako maber, ng'ani kata nindo onge go. Dende lit. Tiene ne ing'ene nitie wanga nitie pi mamiyo o lubricate. To pigo dhi matuo. To pigno kata kapok otuo to nyalo kelo ne in pi siko mane wang'i. Iwone wang'i kethore. Wang'i ng'o pi kama. Koro nyiso ni ineno gik moko ma bulu. Then komano gino ne dhogi bende otwoyo bedo dry. Manyiso ne dhogi koro biro bedo dry ma obarore abanga. To sana ma in go pi mane ka koro ok inyal nindo. Gima timore ne koro okelo depression gi stress. To nyiso ni sama depression obedo gi stress, arthritis gima winjo en rem moloyo dende. Piny mang'eny kabisa. Nikech tae ma piny dhi runego mondo nyal gine ne onge, en rem ne mochiko ne ite. Koro stress ya bedo mang'eny. Sama no bedo, nyiso ne ng'ani nyaka yud ko develop the pressure. Nikech pressure, koro atari bedo gi shida. Ng'ani nyalo bedo ni immunity mare koro dok piny. Sama immunity ne dok piny, nyiso ne rembe be dok piny. Sama rembe dok piny, ibo yudo ka arthritis ol mang'eny. To arthritis koro yudo ka koro ojony. Ng'eny ne olo, kae koro dwa no lose weight. Tibo yudo ka koro lose the appetite. Chiemo malong'o ok odwa no cham. Nikech dhoge obido marach. Nikech acid cha. Ipime maber, to winjo ka bende olach. Yes. Makoro ng'ama nigi tuo ma kama endi nyalo ng'e ni kiwinjo gik ma daktari wacho ka in gi ranyisi moko e dendi miwinjo lere no endo ber ma mondo mi rheumatoid gi osteoarthritis. Koro omako nyathi to mako ng'ama dhako kata ng'ama duyo. Koro gik mang'eny kuom osteoarthritis ng'eny no manyo ko joma mine. Koro dhi e age from 45 to dhi e 65. Kaito rheumatoid arthritis omako kata nyithindo. Ok mean the age. Koro kwan gi rheumatoid arthritis ni kendo chako manyo joma chuo. Koro ng'eny joma chuo tiyudo ka bedo gi gout. Iwinjo. Onge pogruok e kind gout gi arthritis. Gi arthritis. Koro mago uric acid mani koro yud ne ng'ano nochamo ring'o mang'eny kata cirrhosis gi mamana wuocha koro mako jomoko man ogo mipira mang'eny. Koro ka nogo mipira, koro ne yudo ne moro ne notur, nohinyo, wil. Koro ka koro biro at the age, koro giko chako te mang'owa, ochako winjo. Wachino buoga nikech kane go mpira, kaka wan wago mpira. Yes. Koro chal mani, gino kik buoga ahinya. Janeno mar LTN, wadhi e yweyo ting'eni en wach matimore, gigi timre e ogandawa. Waluongo daktari kama mondo mi olose wachni. Tinjo ko wacho ni nitie pogruok e kind nyamuda gi gout. Akeni gout luongo nang'o gi dholuo, ka ing'e nyinga, arthritis ang'e ni en nyamuda. Ibro kiduogo tibo pimo nento arthritis ni omako arthritis ni endi to gi gout pogruok mane mantie nikech samoro nitie ng'ato ka endi ma nigi gigi te. Kata gima otimre ne ng'ato to koro en e moro. Koro ing'eni bet ni samoro ji kiani be gima hinyo ji kiani en gima rach moloyo. Wadhi e yweyo ka waduogo to ka in gi penjo moro amora keti e nembni mani kanyo go eko kama ibo yude daktari bende oseketni kanyo ineno te makoro ing'eni odiochieng' machal nade miyude odiochieng' machal nade miyude. Erokamano ahinya kik idhi mabor, ma endi en Duond Luo.
Go ombulu ni Lolwe TV kaka TV ma ihero e mich mar Kuza Awards 2021. Or ote machuok kata SMS ka ichako gi Lolwe TV e namba 15601. Or ote ni ma onge chudo mora mora. Lolwe TV, gini en marwa. Leo walikuwa na launch album yao. Umejua hapo itajazz. Unajua tu hao kitu wanafanyanga. Odanga na Godi Wudu Kenya wakipatana kwa stage moja. Jaber come baby come early. Hey. Ya BBI umefanya ninyang'anywe slave queen. Ya BBI wewe machozi si utoke bwana. Kamara mora ma intiere maino kang marario maindi mar wechiwa mag duond luo kawuono ni ndika wantika ndi gi Laktar Jonas Sewe ma en jakamenya. Kamenya ka indi nyiso ni ka jo kamenya gi wachre ni kata kapoda waketi tinge matin. Kamenya ka winjo ni jakamenya nyalo kata mana siemo winyo to winyo no ai polo to lwar piny. Gina gina wach mobuogo go jiko sama gik matimore gi kamenya ka. Kamenya ong'e yath. Un jujuo gi koso ung'e yath. Ng'eni gigi binya ko ng'e. Nitie ng'ama ong'e yien kaka koro ing'e yien gi tuo ni tithiedho. To nitie ng'ama bende en ajuoga ma yudo mana golo winyo kama fuyo polo to biro piny. Kamenya gin joma ne wa Kisumo to gidhi South Nyanza. Kama yo ginene, yo Dhiwa. Kama iluongo ni Pala Southward. Koro Kamenya kanodhi kanyo mondo ne giyudo joka buoch kanodak kanyo. Mondo ne gidag gi joka buoch, mondo gibe gidagi. Nok gidhi to gidag gi joka buoch. Ne gidhi to gigolo joka buoch gi yath. Koro yine gibiro ne gin gi yath tipo maka guok obiro dalani. Kichopo guro to mano guok mane kaka kinyi bidar. E kaka jogo nodar. Magidhi joka menya nodong kone, joka buoch nodhi mo kuja manopogi gi ginene gi sare. Koro winjo tie kamenya gi richo kapo ne usim ni chieng' ok podhni jakamenya gi baro andase gi weche mag to mago nawi kose ndagla kose mago to koro iwacho ne nawi kitemo riwo nyaka ndagla to into kanyo tionge kanya onge nikech ato nang'iyo ne to ngima ma dhano ka koro yath nyalo thiedho ng'ato to wayudo kata ka githiedho osiptal to gibedo processed. To chal kaka tiang' iyudo ka ipidho tiang' tirego nguru ti obedo processed koro iyudo sukari. Koro an mane gima tiyone yandhni ayudo ne karo nyalo thiedho ngima gi yath resi mowegi. Erokamano wadhi nyime. Wacho joma chuo gout nego ahinya to joma mine gi arthritis gi. Pogruok mane mantie nikech gigi te an inyiso ni kichamo ring'o mang'eny ibiro yudo gout, ka kichamo ring'o mang'eny ibiro yudo arthritis, kia kichwe ahinya, kia kibet nadi. Gigi te ere pogruok mane kind gout gi arthritis? Ring'o ma ng'ato chamo mobul to sama obule nyiso ne pod retain pige kuome. Sama retain pige kuome ka ting'ene dhano wuon bende nigi pi kuome. Koro pi manitie kuome chamiluone katalicha. Chalo kake koro ochal kake oil ma miyo joint kati. Idhi kelo ring'o tiwang'o ring'o to dhi oriwore gi pi mar oil mane dendi cha. Koro bedo saturated. Sama bedo koro loso acid mopogore. Ineno. Emomiyo chal kake awacho ni ikawo tiang' tirego nguru titimo process tiyudo sukari. Koro sukari dhi yudo ka wang'e tindo tindo. Ineno. Koro ebe kosedhi magiriwore gimokwongo loso macha en gima life to ma nosebedo dead. Koro dead cha
dhi riwore koro loso acid mare. Acid moloso cha ema dhi chako chamo ang'owa ngima mar choke. Mano Yes. kore gout. Mane Onge wach koro wadoge wach mar arthritis mane makawuono ne walose ni endi. Gini mondo mi ithiedhe itiyo gi yiend nyaluo. Mondo mi ithiedhe gini marum, ng'ato wuotho kuom marom nadi? Arthritis kithiedho ng'ato maber owinjo wuotho dweche 3 nikech ing'eni kosemaki inyalo yudo aparo ni nitie moro mana thiedho Oyugis kanokele ka en ng'at mana ok olonyre kata kanonindo ni inyalo mana loke. Koro kanobiro nokong'e ne tuo ogik an extend makoro ng'ato ng'iyo ne en ong'ol nikech tiendene gi kata oywayo piny makoro kata kokene iyudo ka koro ng'owa chot. Natimo ne thieth masani koro onya timo nende kende kata kane bed ne nowinja iyudo ka koro onyalo wuotho, onyalo timo ne ng'ato neno ne gima nowinjo. Mak mane seche ming'e ne gino noyudo ne yath ne tuone ni kuome timiye yath. Sache mochako tiyo gi yadhno to oparo ni koro komedo tuo nikech gini dhi golo gigi iwinje. Sama ogolo gigi korki medo winjo rem to wuok ochal ing'eni sama ichwoyi sandan tiwinjo lit to kosegol sandan to koro in sawa. Mak mana ne inyalo pogo de kuma nochwo cha okuot gimo mi iketo siprit cha mondo tim ang'owa kik kuodno bedi. Koro miyo ebe yath seche mogolo gigi ibiro winjo rem by the time itiyogo tibiro yudo kibedo normal to 3 months to wach arthritis orumo. To arthritis nawacho ne kok ithiedhori onyalo kelo kata blood clot e dendi. Pono nokelo blood clots emiwinjo ne ng'ato bedo paralyzed. To ng'at ma arthritis omako obedo gi mana trema tiende yudo ka ng'enyne lwete tentni kata dende miel kabisa. Koro magi infection ma ng'ama nigi arthritis winjo. Mago symptoms mane watemo wacho ni ng'ama nigi arthritis nyalo winjo. To arthritis ochakore mos. Inyalo mana winjo ka tiendi lith tiendi emiwinjo kati mang'owa ka nigi rem mana matin to chako lal. Kati chaki winjo ondhoth tiendi iluonge sprain. Ineno ka gima okuot to kendo dok. To kidiye kama to fuonyore. Kendo mano timi tang'o motima. Inyalo paro ni nigi kidney problems. To mano kendo chako lal. To kendo chako bire tiendi. Koro wuotho mojek gige bamni mogiki onding'i mogike gokeni. Koro seche motimo ng'enyno chakre gi piny nyako chakre mana gi lith lweti to gi lith tiendi. Ok onyal make makana ne kinyi chiewo ne to in gi arthritis. En gima biro mos to lal, obiro mos to lal step by step. Koro dhi kodi gi age. Koro seche moko be moko biro mobedo inherited makoro ne kawe ir kwaru moro ne go dau moro ne go. Mago be ji yudo ga Yes, inherited magi gik mag bedo inherited. Hereditary disease. Koro miyo arthritis osehinyo ji mang'eny kelo ni ndulme ma samoro iwinjo ka chunyi lewi tiwinjo ka in gi dizziness ipo apaka koro ne wuotho kama to wang'i olil chiete lwar kata gimomiyo lwar ikia. Arthritis ni nyalo kelo ni problems mar ulcers ma in gi ulcers ma ok rum ma ina dho chunyi siko wang' mana sechete to in obir mana sechete to nyaka keti gi diep mok ywe samoro bende chono bok idhi. Mano arthritis. Koro omiyo arthritis kok ithiedhe to seche ma magi ok timre ibiro yudo ko omiyo heart fail. To samoko kithiedho arthritis ibiro yudo asthma emomiyo ka kori chapo iwinjo ka kori lit kidwa ni ywe. Then akone ibiro winjo ka duondi bende lit iparo ne ang'o motimo duondi ichamo gimoro koso kadonda moro koso homa moro dwa magi. To ja arthritis ng'eny en gi homa miluongo ni influenza ma in sika ka umi osika mola tidwa ni igid iti tidwa ni igid ang'owa igid umi tidwa ni iruta mondo korka muya no dongi. Mago koro reactions. Reactions manyiso no kelo nigi tuo miluongo ni sinuses. Manyiso ne in gi allergy ma arthritis kelo en mar smelling. Ok inyalo winjo kata kopo ni iwinjo smelling moro ma ginende tinyalo gir makoro ok inyal. Mano arthritis kelo.
Koro miyo arthritis ni nyathi obiro, kosebiro tinyalo yudo ka koro nyathi bedo gi polio, mano arthritis. Nyathi nyalo bedo gi tuo miluongo ni lupus. Lupus en tuo ma yudo ka o affect nyithindo, ma o affect the organs, onyalo affect the kidney, onyalo affect the to en odil gi both red cells, en oloyo kata sickle cell. Lupus omako nyithindo kata sana sana nyithindo. Koro magi tuo ma wuok e gang'owa arthritis. Omiyo king'eyo ne tuo ni iwinjo dendi nojony, ng'i kaka inyalo konyi. Kik ipar nojony ajonya nikech ni nindo marach ichiewo, ne moro nindo noteri ahinya, koro iwinjo ka ng'uti lit, koro ikawo rob moro irwago. Pod ihinyo mana kuma no othano, nikech tuo ni e ang'owa ni e remo, koro remo ok dirwa. Daktari, weche macho gi king'eny, Yeah. kendo dwaro mondo mi koro ng'ato luwo kende no uno ng'eni to koro tang'o yudo konyruok nade. Seche ma koro waloso ni endi, ang'eni wachiegni tieko chenro ni endi, berwa mondo mi seche ma waloso ni inyalo wacho ni yudre Kenyatta Market. Kata sani kiny an Kenyatta Market. Nawacho ni Kenyatta Market sani abedo mana ndalo 2, tarik 26 gi 27. Ma ka ng'ama owinjo magi to en onyalo manya ki Nairobi ka, kata kao bari no kinya nena parcels nitie maketo ne ji yedhe mondo yudo konye. To Koro mana tudruok kende. Mana tudruok. Bora ni isebedo gi namba na maringo piny go, kisekawo tiyudo ayuda kaka ikonyi. Kapok ichiwo namba ni daktari, ano kod dakika moko madhi adek kama. Daktari anyiso ni dakika madhi adek. Kadhi e gym, achako timo gik ma physical apuro, nyalo go arthritis owuok kuoma. Yaani physical, tije ma physical, mo en tije mag office ma ji betie to gibudho ahinya gi. Mano nyalo golo. Physical mibiro timone, ibiro time nikech in tiparo ni kitimo ne mondo dendi oriere, to nitie kar gik mihinyo. Nikech mwayudo ne lifting gik moko mapek kelo arthritis. Sama iting'o gimoro mapek no kelo tuo mar hernia. Iwinja. Sama itimo gik moko mapek no, ibiro yudo ka ibedo gi problems ma inyalo bedo gi spinal cord. Magi biro yudo ka iyudo nikech in itimo ji mondo ipane rie leche ni, nitie flexibility moro mowinjore tim mayom. Kata kaka aerobics moko ma michikruok mayot gi kimondo mi koro yweyo mari bed maber. Mondo bed maber. To kiting'o gik moko mapek, nyiso ni nitie kuma inye dendi kanyo. Koro obiro determine the future mari, ni ka koro kama koro ibedo at the age, to koro golo ni age ni gik mane timo ka. Koro konyiso ni nitie gik moko mane timo mapek mane hinyo ga dendi to nok ing'e nikech ne pod in gi stamina. Koro sani koro idwa experience. Gima ibiro winjo ka koro dendi go chako bedo malit. Koro kirieri tiyudo ka dendi no stiff. Omiyo ma koro kara jotim nang'o mondo mi kik arthritis donji kuom sama wacho mano no tichiw nyaka namba ni. Prevention measures gin mane? Prevention measures owinjo tim exercise, to kowinjore ne gik ma bedo lifted mapek ahinya gi gin ema gi interfere gi compare jomoko mating'o simiti ka kata jogedo kata wacho ni kor jomipira. Ng'ato gweyi, ibi gwe ng'ato, iwil, irwayi, in future nyaka yud ka koro gigi gibedo weak. Koro ma gi develop things machalo kaka arthritis. Onge wache, chiwo namba ni mondo watieki. Koro namba 0729 92 18 14 kata 0753 48 5776. Koro aringe Kenya mzima, makoro na wacho ni ne Kenyatta Market aringe tarik 26 gi 27. Koro kachako tachako kendo gi Nakuru tarik 3. Mano Nakuru. Koro kendo tarik 6 ibiro yudo kan Mombasa. Koro mago ting'e ringo kacho gibiro dhi neno. Koro mano to ng'ato ndiko. Mago to koro ibiro ndiko kendi. Kama giringe piny kanyo no endo. Erokamano ahinya daktari, ilero wach gigo matuoche mag nyamuoda. Koro wang'eyo ring'o ma ji ohero nyama choma ni aheura ahinya. Ok ober. Njoko nyiso ka indi nyama choma no en chiemo moko ni bende ing'iye dendi. Onyalo mi bedo koda ka weche matek magieki mag tuo mar gout. Mago te gin weche mopuonjwa ka indi, omiyo ageno ni kamoko donjo ni
iyudo namba bende mar jathieth en Dr. Jonas Sayo, en wuod Kamenya. Penjo modong' to koro ema biro duoko sama koro tudru kode. Yes. An mara ne ma mondo mi olernwa wechegi kiwang'eni to ditim ang'o kata gin ang'o ma kitimo to nyalo weyo. Mago ema ne wantiere godo sani. Ndio medo kunuro kamano kuom thuolo mane untiere godo kodwa. Nyinga en Niko Kelo, nitie kod Dr. Jonas Sayo. Besa ni koro selerwa wechegi kachiel kachiel. Ero kamano masani. Erokamano.